Kopogore gi mano, en ni jolony e weche mag thieth jiwo jopiny e kaunti ma Homa Bay mondo obed ka dhi e pim machon ne tuo mar ringa mar remo kaka achiel kuom yore mag neno ni tuono ofweny chon mondo joma oyud kode oresi. E kinde mana piny ngima dhialo odiochieng tuono mar ringa mar remo, noyangore ni kwand jogo mani kod tuono e kaunti ma Homa Bay ochung' e atamalo 9. Laktar mar nyithindo e kaunti ma Homa Bay Dr. Meshak Liru wacho ni atamalo 80 mag nyithindo ma inyuolo gi tuo mar ringa mar remo wito ngimagi kapok ochopo higni 5. Gino mowacho ni inyalo duok chien ka otim pim machon mar fwenyo tuono. Ka jokanyo e sekta mar thieth e kaunti no bende wacho ni timo pim machon en yo makende manyalo miyo ikonyo jogo mantiere koda tuo mar ringa mar remo. Ka sirikand kaunti ma Homa Bay bende ojiw mondo one ni yedhe mag tuono oketi e ute thieth mondo jotuo oyud konyruok. And majority of those who are born with sickle cell, remember it's a genetic disease, 80% of children pass on. They die before they reach 5 years. Something that can be reversed if we are able to diagnose them early and initiate them on treatment. Mana kaka ji dhiga ka ji dwa kata ka ji dwa kendre kata ka ji dwa nyuol to gicheko HIV. Wawacho ni yawa cheke uru bende sickle cell. Cheke uru ka un gi trait mar sickle cell mondo ung'e nikech wang'eyo gik ma sickle cell timo konyuol nyathi. Facilities wa ka mon mayach wapimo mondo wang'e wanyisgi nang'o wapimo gi mondo ging'e status gi ging'e ni kapo ni nyathi ma gidhi nyuolo no nyalo bet ni en nyathi madhi yudo sickle cell. Ka wanyalo ng'eyo chon status mar nyathi wanyalo chako konyo tho chon. Inyalo chak miye yedhe ineno kaka irite mondo otim ang'o mondo obed motegno tuoni kik nyose. Akwayo ni jotuo mag sickle cell mondo oyud yath miluongo ni hydroxyurea e sama owinjore. Kendo achako akwayo ni mondo wabed kod okenge mowinjore mondo kinde ka kinde mitime rapar ni to warriors kata joma tuo man kod sickle cell mondo giketgi e rang'iny ma mbele mondo gibe giyude ber. Ka wanyalo dhi mbele gi puonjo ji ni mondo ng'ato oyud gi sickle cell kata tuo mar ringa, tiende ni nyaka baba contribute, mama bende nyaka contribute. Koro mane e shida wa ma wan godo maduong' nikech onego bed ni wapuonjogi mondo ging'e ni mano e gima timore. To kendo wamiyogi ber mar muonyo yath. Watimo ne jogo manigi sickle cell hocho hocho e yo makare ma ong'e ni ma en mana tuo ma kawaida ma inyalo thiedhe. Miche gi miche mag jodak e kaunti ma Narok noriwore gi jotelo ma pacho ka.